Koromgajwang returning officer mar Mathare sub-county ward otere osiptal koyudo hinyruok tok lweny muoche kaluto mbuluno e yiero mar kor gwenge madun bura mar ODM. Walter Nyambaga miyowa mathoth nya Koromgajwang watudra achiel kode entiere sani e gwengo ma Kibra County ma Nairobi. Walter Nyambaga, gino mara en ni in makare kata obedo ne piny ng'ich kamano yiero no wang'eyo ni ne dhi mbele kata kamano nitiere choch mosebedo e hinyruok kage kacha. Walter, chale nade ka intie Kibra? Mana kaka wacho no ni chenro mar dhi mbele kod yiero ma kor gwenge osebedo ka dhi timore e kaunti ma Nairobi kaendi. Mak mana ni moko kuonde ma itime yiero osebedo kod ng'ikruok. Kuom ranyisi e gi seche gendi wantie kar chung' od bura ma Kibra e kar luto ombulu ma iluongo ni Sarang'ombe, mano en ward kanyakla kod Olympic Primary. Kaluwore kod chenro mosebedo ka dhi nyime kaendi, en ni moko kuom jogo mane ochung' osetim yiero kendo moko kuom jogo mane ochung' kata chenro mar yiero no endo to osewuok kendo dhi e log tich mar ODM mar Lavington. Mak mana ni gi seche gendi to chal ni yiero moro madundo bende dwa chako na kama luto ombulu no endo ka jogo ma johera jal machielo wacho ni ogiyango kit yiero mano dhi nyime e seche mag okinyi nyaka seche mag aboro no nyaka seche mag 6 gi deka moko madhi 45 kamera. Koro gi seche gendi nitiere yiero moro madundo midwa dol kaendi mana e kar jot mar chief kanyo endo ma but chief kama bende machiegni gi ka chief kam kanyo endo. Lydia, kopogore kod mano en ni ywaruok mapek nosebedo ka neno e kuonde machalo kaka kachung' od bura ma Mathare, ahinya to kar luto ombulu kata polling station mano mar Hospital Ward, kaluwore kod ywaruok mapek manobet e kind jogo mochung' ne tayo chenro no kanyakla kod jogo mane dwaro ni mondo kuong ket ratiro e yono makare. Mano chuno jago mano omiyo okelo koko kendo jago mane tayo chenro no nochuno mondo ng'wech mondo donje tesedo bila komanyo kar resruok makende e gwenge mag kachung' od bura ma Westland. Mano e kanyono mano ma iluongo ni Lorenzo kaluto ombulu no endo bende ne oganda osechope mondo omiyo gi nyime kod chenro no kama kata mana jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kanyakla kod jotito mamoko oseyudo thuolo mar luto ombulu kendo gi seche gendi en ni girito kendo jogo mosetiyo kod chenro no obedo chenro chomo log tich. Mak mana ni gi seche gendi nitiere chenro madhi nyime e kar chung' od bura ma Kibra kaendi kuma johera mag Lawrence Ochieng mane dwaro kom mar bedo ka jakom ODM e sub constituency ma Kibra kaendi obago chenro moro ka madundo. Koro chal ka gima itimo yiero moro matenge mopogore kod mano mane moko kuom jodito kata officials mag ODM otayo cha. Koro wada winjo pachgi ka deka moko machuok kapok wagweng'wech kochomo log tich mar ODM. Lydia. Rokmana nya Walter, kapok awe idhi to ang'o hie makelo gwandruok makamagi Walter nyakuchak bedo kanyo? Gin ang'o gini miseno ka diponi ema kelo tulo makama kata kiwuo gi jotelo giwacho nang'o kanyo? Mokwongo kane watemo loso kodgi wacho ni nitiere kaka jogo matayo chenro niendi kaka returning officers moko mane oket mondo ota chenro niendi, mak mana ni ok ne gimor gi tich kaka notim yiero mogik ni gin makoro oyiergi mondo migi ta chenro niendi. Koro ne gidwa ni mondo ogwel pache kendo bende gibede kod duol e ofis kata apisas mochung' ne chenro nendo. Koro kanyo ma ywaruok osebedo ka nitiere ni ok ne giyiere kod kaka itayo chenro no to kod listi moko mag jogo mane ochwal ni mowinjore obedi ni chung' ka giluwo ni moko kuom jogo mane ochung' ne chal ka gima ok oseoro kwayo margi motelo ne odiochieng' ma kawuono ni. Koro mano gima osekelo ywaruok mapek e kind jogo mosebedo ka chung' to kata mana kuonde mwaseluorre godo bende ywak nitiere kaluwore kod kaka chenro no otayo yono ma bet ka ne okasore kod dwaro makende mar nywando kendo winjo dwach jogo. Moko kuom jogo mane ochung' wacho ni mondo kik tim lokruok e kit telo mosebedo telo to kod mago madwa ni mondo lokruok obedi e kit telo kaluwore kod dwaro makende mar mondo mi gidong' e apisi kod jogo mabiro sondogi mondo giwuoge. Antiere ka mana kod Lawrence mak mana ni ibiro yina kaluwore kod choko mabende bere dhi nyime kendo kod akaw paro gendi e yor picha. Mana nya Walter Nyambaga kuom report